Wanyo di chieng manyen kende Lolwe TV, chenro en Osemoke. Kendo liel. Ano modi makoyo kaka pila. MC Kakamega Spandita safu goto. Ude bandu. Hey. My life is in danger. My life is in danger. Hey. And move on. Iwinjo? Hey. Kama madam nyisini move on. Don't use an example with madam. Tigi madam bi. Ude bandu. Don't you moved on? No, sir. What do you tell go? Migori. Hey, penyipe. Para ni kwa ne. Okay. An in. An in. Ngiri to kwa dito. Yalo tingo rao bwana. Brand ambassador. Okay. Hey. One good case moroka. Woodro rieda. Yes. Ilungu ni Julian Owino aka Juliani. Tuko tayari. Ipido rasta to kichie. Iwinjo. Nyocho ki declare. Yes. A post moro manyocho ki ndiko e Instagram. No ndiko nango. Juliani. Gi madam. Madam first lady. Ikawa chigabna. Teme ka chigabna chiel manyanza ka di war. Juliani. In fact, Juliani has set the bar. Or raise the bar, also set the bar. Hey, fellow men, koro kinya ka uja president koro manira. Okay. Julian Owino Woodra Rieda aka Juliani. Yes. Mokwango nyochi yoro nwa signal. So you ninga toro ni signal. Yes. Gego picha genga. Madam. Madam Lilian Nganga, first lady. Macha former. Immediate former. Sani it's okay. Nyocha governor se wakilisha. Se replace. Macha racha. Koro uthreaten life maru wodu nama. Iwinjo. Gimoro mantiere go kamilongo ni moving on. And move on. Yes. Wangiga ni samora mora ma kenyo kiathore kata relationship ma jomoko nitiere ariyo kiathore. E chuo gi ngama dhako kata nyako gi wuoyi. Jomagi moko ngama ko move on mapiyo. Between wuoyi gi nyako. Dichuo. Yes, because the woman pod healing. Kaka ini move on mapiyo kabisa. Immediately. Sana gadi. One ka. Koro gimatemo wacho be. In this marriage relationship aparo ni mamacha jaod governor nen gi relationship gi governor to en gi macha wacho ni no double D. Yes, that is the likely scenario because okinya move on immediately. You have to give yourself time to heal. 2 weeks to ise move on. Mara hiyo. So, but in fact you watch ni Kenya ka ki break sani sa uchiel ginus. Saberio. Saberio. 2021. Ise you to saboru tero do. Omiyo relationship. But okay. Relationship wanyalo move on kaka waero or depend. But ngama threaten life mar Julian. Mago koro nini. Nike ncho certain niko statement ka police. No, to nyalo bedo nia odwa sympathy. Iwinjo. Sympathy man, and he's happy. They are happy. And syndrome. Can you get a picture? Juliani and Lilian Nganga are happy. Yes. Mago nyalo bedo Josem. Iwinjo. Onyalo create gigo mondo train. Iwinjo wange jogi. Mago nyaka analyze gigi. Josem. In this case Josem getting up. Kayuoche koso osiepe gabna iwinjo mere gi wuone iwinjo tutaona kama utakula au kuli huyo mtoto wetu au mchukui to koro maruma kisumoni and that move on most maruma kisumoni atu ya koso iwinjo so in any relationship kusechwanyiru you take your time and move on inyalo poni move on kari romo gi jachie Iromo ginga? Ngama no wuoyo gi satan, ngama no wuoyo gi thuol. Kini koso dhano? Dhano mathuol. Ngama no wuoyo gi thuol ma pok nyaka sani pok ne gitimo submission. Ngama no wuoyo gi thuol? Ngama dhako no wuoyo gi thuol. Iwinjo, be very careful about women. O wuoyo gi thuol. To up to date, pok ngiso ni bwana yo. Ingidi gi mono ngiso thuol nen ma. Tange ngano. Ngama chamo dowa. Ilongo ni Jezabel. Ngama chamo ilongo nango avocado nyako kose meat. Chips okokos moko chamo na day. Yogurt. Yogurt. Yogo. Iwinjo. Be very careful with such characters. Okawodi. Osemoke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC Kakamega Spandita safu goto ngiso. Richard Branson oyo. Mago koka. Kogno maler. Rosa. Hivi magi kwa di kamaro
tituonwa chiemo. Why? Inyalo gwaro maro bwana. Apenji. Korigo ing'wenyo kuon nango. Mokwongo ijasiaya. Mokwongo ijasiaya. Onegi luor ng'ama maro. No. Idwa ng'wenyo. Ngiri mokwongo ijasiaya. Ok inyal moso mari in the first place. Oyuma. Oyuma namo. Mere tindo wamoso bwana. Be se nini Fredija Kadongo kata Dongine. Dhi mielo. Ine ng'amo dhi mielo Fredija Kadongo. Romo gi mar mare. Te dhi mielo go. Prinsinda. Wait abia ne mi maro chakongo. Kasi longe ni maro ne. Igize okay okiluo ne maro. Biane. Wan manaka. Okay. Kinde machone man. Be se maro ko twere. Maro nyone kabros kanyo thanks to Professor Nyongo. Ikelo kabros waneno koro mere okdwa dita. Okdwa dita. Okay. Mano wachgi, mano kilala la ton ga wan wakiagi. Koro guda bandu. Min Sharon atieno. Yes. Made. Made declare do chung Homa Bay Town West. What? Yes. MCA. Gimodhiera ne order. Chama. That's a political vehicle. Nyanza ka. Anangi chama. In fact, you have your party. Affiliate. Dongine. Mogo Republic Party of Kenya. Una joma betray Jakom wacho ni ise wacho kan in die hard ama. I cannot fold my party. Iwinjo malota support Jakom. Okay. Lakini pinyi kwa party ndio kifold pinyi. I cannot fold. Mogo Republic Party of Kenya. Okay. Singular. Mogo. Kora pinyi. Yes. Made do chung. It's a democratic right. Democratic right. Yes. Angome sane ko do chung. No, this is the time. Idu wenenga. Yeah? Apenyi. Owere gi siasa. Ona in min Sharon in. Apenja koso free advice. Made owere gi siasa. If you want to, people believe ni motivation nena mo. Motivation nena mo. Or she wants to fill the gap mine. Mine for a long time. 2/3 gender poko implement. I support min Sharon. Magmana ni man chama. Koro woda chama. Woda mi wacha chama koro. Uzomanyo chama ne. Ne in min ngato idwa chungi ni constituency mane. Word mane. Ni koro an min Sharon. Woda. Kazi ni kazi. Fagia yote. I mean, nyaki choose party midwa chungi. Taparo needs betrayal in a way. Namo, mama chapod nigi poda nigi late. Chuny malate iwinjo. She could have taken a time mondo 2027 koro chung mo bunge gi wanga. Ochunge nga? Wanga, Gladys. Governor, incoming governor Mombo. I respect wanga. Ininga wanga mwinga. Isomo gi wanga Kisumu. I was in Kisumu boys while she was at Kisumu girls. Koro mano ninge. Ntiye kamino ngoni no man's land. No man's land. Ya wanga ya kam. Omiyo min Sharon to yene chung. Makumana the party. Party kanya modi gore do. Koro party betrays her. Koso do no you nomination gi UDA. There's democracy in ODM. There's democracy. ODM ka. Gol nying mar dino. Manene mwacho. Apenji. Declaration. Winja. If they want to prove ni we are wrong. Yes. Wang negitime nomination ma. Baba no wacho niya. Nitie joma kethoga nomination. Nitiere orange. Yes. Gamo. Democratic. Secret declaration manu timre turu. Iwinjo. Une manu declare give turu anaonge. I was Mbadi nyo wachoka. Mbadi nyam. Nyo entie gineneka. Sikri ka. Okada sikri. Kabondo ka. Yes. Oyo, there's democracy in ODM. Nitie joma kethoga mana nominations. Otherwise, ODM is the vehicle to go. Geni ngagini. Ngagini Joka. Osemoke. Kendoniel. Ana modi makoyo. MC Jagakamega Spandito safugoto miso. What is here? Siaya County. The great Siaya County. You can Kenya longa Siaya ni Siaya. Okay, Siaya. The only county without a roundabout. There's one official. One official roundabout. Grandchild of roundabout. Koro nyochi bukuru. Ugo civil activist. Manyocho di nganyo embele office governor over corruption. Why? Niminjo kizungu. Why? We are mandated. Omera. What woman we in fact onegwa kele Osemoke one day or explain one. Nito murmane men god. I know a few activists. And gira tiro mano denganyo. Ebi gimona no ni. Si manasi gi press your pain. Macha picketing donge. Picketing. Otero picketing assembly. Office governor. Ni no ter kanye. Mane kama apenji.
Mai kama jodonga ichi nitiere. Yangi this state house ng'anyo kanyo bwana. Okichunge gate kacha. Wajo rasanga. Ichamo pesa wa. I support that young man. Yes. Makmana ni civil society not though. It died a natural death. Yes, emo mi odano chiere and this is the right time. Ayegi budu sia. Onyal chiere en kende. Do nyakitagi moro kendi uguru Kisumuka audi emachur kende. Iwinjo audi chur gi nani ilongo nango. Audi chur gi bwana manyororo ilongo nango. Steve nga. Ngane ilongo ni Akach. Boniface Akach. Emachur emaneno boni. Do ndaka kitemo. Audi iwinjo bakmana audi beko winjo ka pressure ng'e. Jadunga uli ane mwana kanya womi chama boda bandu tir wanwangeni tich maber ko kale Kisumu no, ni Kisirevo Kisumu City Residents Association boys you didn't even know that nyochi nano ko we about road blocks sani no ngorgi Audi tiyo makmana ko retract the statement mani wacha motelo I can't retract bwana Audi nyaka micheo kwa Audi wapi mama na gio mtata mana kanga Okia mtata. Court case moko nyadhi chukende. Yakomanye nyamori Joshua. Mane mumine no muri mochako maresi acha. Ochako maber. That is the way to go. Makmana it's too late. Yogoso chamo pesa 5 years rumo. Eyo machek kuda ban muri sia wacho ni jo sia wetegi ocham pesa jo piny mutiyo. No, checks and balances. If the assembly cannot do its oversight role, let the civil society take charge. Kanisa no the oling pi. But why do you now attack civil society? You should not do that. That was kumane problem ni. Okunya gonya thing. You should not. Wudlu wachuko di titich miti maber. Kwa loko bathe ko machola matin. Yes. Katibu yie. Ne ngata. Inyalo chung kamora mora. Lemo mora. Yes, anado chung women rep Kisumu. Which is okay. Ata PM Gibuyu. Koro indako. I think don katibu ameona pass bwana. What a man can do a woman has already did. Kosa chok bano Kisumu man. What a woman can do? A man has already did. Already did. So now what do you want to do again? I didn't. Koro siya chuka siya chela ni. Siya is a great county. Angomo miyo udwa tamo His Excellency Colonel Rasanga Amoth Nyakwar Jabelo. Niyo kunyalo chumbe do MP malego so. No, he can. Angeni opara nyadhi chung Butere. Onyisi. Odhi chung Butere bwana. Listen to what I'm telling you. Bwana Oparanya sani go national politics. Ali Hassan Joho is going to vie iwinjo Nyali, odhi chung Nyali. As a mbunge odhi chung Moha. Onyisi mano. To mangisi ni, are you a political analyst moinga? Okay. Baba is going for president. Oparanya is going for Butere. Ojamong is going for Teso North, iwinjo. Iwinjo ojung mbunge. And Colonel Rasanga governor Alego. Koro atandi dono bedala. Atandi dono tedala atandi kore kanu chungwa. Atandi still a young man odhi chung MCA. Odhi chung. Oritika. Kara sango se retire. Kara sango se retire. Komare pinge nyalo chung 10 times. Bas. Koro udwani man. Still a young man. Nga, some atandi dong 13. 13 years old. Kara sango tieko 50. Dams gia uchiel. No. True story. No. Ape junior. Okay. Iparo ni Rasanga atandi diomba Rasanga. Aleko kalego. Turgisela imba. Apenjo. Igalo gambu. Igalo gambu atand. Diomba Rasanga. Anodo ko kwal pura yot. Apenji. Governor Rasanga oknyal PM gi Samuel Atandi. Okdutumre da. Adagu. Dawe. Osemoke. Ano mani magoyo. Uda bandu ikanonga pesa banko sikanonga pesa buo mattress. Apenji. Bank ki mattress. Ando wanojo pilo. Ilongo ni pillow case. Un pillowcase account department. Yes. Koso keep pillowcase branch. Lakini kaja wash. My money is genuine. Okay, your money is genuine. Money is okay. Isana jaro mati bank. Jaro. We mogoro kaka ko jaginene. Jalejo never. Jaro never. Jalejo never, jaro never. Corino never. Why? Why? Akia. Banko kudware ro. Ne ilongo ni pesa luramo. Pesa luramo. Koko. Oluro koko. Koro jaro ni. Emomi onge kata radio bank. Kinyosi nitie radio. Bank to onge. Koro pesa luro koko. Yes, very.
But nyaro an gi roho. En nyaro an jege gi roho. Odhi otim rope. Go kwero. Amoyo Jerusalem. Okay. Eyo machiek. Yes. Nitiere moko kuom okenge mabende samoro yawa kaoga. Kuom ranyisi. Iwacho ni un kaka jo Kakamega. Umeno luongo sikri moro Kakamechu kanyo. Wan gi bura. Kwano mane mugoyo? Nyaka wangi checks and balances kwa chama. Chama mane? OTM. Kusanyo checks and balances? Yes. Kwano mane keno mugoyo? We advise Raila. He's one of our members. He's a lawyer. Iniparo kala Raila Jaluo. He's a lawyer from Matungu. Moko mutindi icha His Excellency. Idolo nyingi rahoika. Bwana benge ka gimoro ni system bi. You can just call him Baba. In fact, I told you last time nangisi ni asebedo ka chamo Raila. Iwinjo Baba ne machamo. Kore secha mi yo kore moko tunje ke chae. Poda chame. Idolo nyingi. Nyaka 2027. Nyaka 2047 poda chame. Poda chame ya chama. Gipati ni Mogo Republic. Adhi kamoro ta wacho ni bwana Babora. Kate kakidwa dino ta wacho ni be onge Ruth Odinga. Excellency. Iwinjo Laikipia insecurity sani obiro marach. Laikipia county. Yes. Mount Elgon ogo wakathuol. Laikipia sani ko ure area. Koro sani na winjo no kao jolweny usetero Laikipia. Yes. Udwa boji. That's why. Iwinjo structure mar security kaka chalo as a security analyst here you hear what I'm saying? A security analyst. Laikipia is a conservancy. You know conservancy? What is a conservancy? Ikiakata gino oken Roma. Conservancy oken Roma. Roma is a national park. Conservancy now. Kun Elizabeth nigilo kucho. Nigilo Laikipia. Be se gimilo ngoni Olpejeta. Isomo history ina die. Asevinyo Olpejeta. Isomo siari. Olpejeta. Iwinjo. Olpejeta timamo. Wasunge no kao. Lope madongo. Large chunks. Ilongo ni large chunks of land. Kune mane namba reo Dr. William Samuel Ruto wacho ni 15,000 acres. Ka uru mi joma onge lope kuno. Bedmos. So, white settlers iwinjo koro lecture history. White settlers gin wazunge iwinjo white settlers gin wazunge nita abedmos nitie wo manotimore iwinjo lweny kasto nitie joma nodong oyako lope ya kutosa wasunge manodong musungu ni kanyo gichopa ringo mana gi faras iwinjo to jara tentongelo en squatter iwinjo so lopeka gin rasilimali nitie gimopidho kanyo milongo ni inge ok ni hey ilongo na yani chiemb dhiang chiemb dhok apenji lucha ka wacho ni ti wacho ni mano chiemb dhok mano dhok wuonda bwana mano koro mano chiemb dhok no it's so mane gima notimore settlement notimore kanyo omiyo sani gima ongiso Matiang'i is in charge of security nyochi ma Dr. Ruto security iwinjo security but security mag Ruto go ter Laikipia mondo chwad yi kuto majoni mokongo pokunyiso wanoke police odithego lwenje AK47 yes to opponent bodil go negi yango M16 inge what M16 is the new rifles the new rifle be ginyalo rifle gi ginyalo M16 skill emopogore you're not a security analyst skill mar shooting iwinjo ingeni G3 ichwada chiel obero maliet iwinjo AK47 nyalo chwada beach iwinjo ikok kendo iketo magazine inye magazine ikok iwinjo usicha usicha kendo so give the deal gi opponent Mount Elgon ka ilogo ni nga ilongo ni Fred Kaponi yes jajoro obukore ni wanga isaji no cham maji yakotosa omiyo Laikipia ka bena mos yes koro jo jeshi kisena na tanka benye tanka kifaru tanka en kifaru nango kifaru ngisane dayo kifaru gidoluo
ilo nyalunge ne misinga bas very good riek momi somo ni usugo misinga kinana na misinga to mano piny koro wuo iwinjo ae majoni but the minister for security sorry Fred Matiang'i His Excellency onego benea tero kanyo because jo piny inyore. People are being displaced. Yes, idar tu. Isebedo keda kanyo sani kori goli. Ter security kanyo chwadiji. Tana wacho gani serikali iko na mkono mrefu. Usani mkono mrefu ni dakone. Nyiso unu mune soka. Ka kwalo gweno to mkono mrefu ineno. Iwinjo inego jowa inyo ji makabejo Kenya. Mkono serikali iko na mkono mrefu. Mkono mrefu ni onge kata gloves. So okwanyaliye ni jopinyi nyore. Those are Kenyans. The president took an oath. Wacho no protect katiba gijo Kenya. So the Kenyans are suffering. Sani nitie drought. Gimi wacho no. Mana kake wacho no. Pinyo wacho nigi tima kende marito ngima ja piny mora kamora mentie e kone duto man counties pangwen kod abiriyo. Onge kaka nyalo wito ngima ja Kenya chiel. Wito ngima ja Kenya chiel no and very expensive. Yes. Ere kaka intelligence mar pinyo wacho ok nyal ng'iyo ni moyi ne dhi timo kanye Laikipia chiel osebede kinege ji dwe ka dwe. Yes. Ang'o momiyo as we approach elections gigi timore iwinjo ni Mara Sondu moro ni Border Nandi iwinjo Molo iwinjo Narok iwinjo why when we approach elections onego beni wang'iyo gini to wadil kode once and for all ni winjo dok mane regional coordinator ma Rift Valley ne wacho Joel Natembea ni Joel na iluongo ni John Natembea no wacho ni gidil kod jogo ma bang machiel gitiyo kodi dhi nyalore kanye to magani gi M16 ngacha nigi M16 na machiel nigi AK47 dhi nyalore police body the pen omiyo we need to take this matter seriously katek Matiang'i kagino tami ominga odokisi odio puro give me toju Osemoke kendo liel anamoni makoyo MC Jakakawega Spadito safgodungis woda bandu kapoko tieko wuod luo moro iluongo ni Dennis Omondi Omos mano wuod Karapol ka wuod Karapol ni osebedo kati mohala boma duoma kanyi Buore City kabwana Nairobi nyocho make gi apisas mag majoni kiato mo make go nine omayo ja China moro wuod Chieng shillings maromo milion 3 banka dia business deal gone sawa Oja county man inge Oja Siaya Karapol Turgisela Sela iba wamosi opadoki kodonje wangi wano wuo but mirandu kan iluongo ni Dennis Omondi inge sida inge makosa maisha yule ba na gidonje contract gi wuod Chieng no dio nego bi no supply gi miluongo ni goat testicles mano wala mane mano business wala mane ka koro sani zebra watero nini pinje maoko iwinjo in fact testing test iwinjo test mi watono nigi market ya kutosa ango ichwadero ango man gi market got test mi wachono nigi market ya kodiyako yao omiyo nigi market kanye China that no supply to me pesa no 3 million this is the way to go calling Chinese customized part of chulogowi we can pay that money iwinjo kipejo treasury finance no but we supply testing kinene iwinjo 3000 tons of testing kinene to China itogigo meto mera iro Osemoke kendo anamoni makoyo MC Jakakawega Spadito some good